medruok. Luoro nitie kaluwore kod kwan mamedore mag joma dere kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Michael Mushiri okoni kaluwore kod nonro magingo ji 39 osekawo ngimagi giwegi e dweche 12 mokalo. Okoni higa achiel kende joma osedere oting'o chuo 32, mine 3 kod nyithindo 4 mantiere kind higni 8 kod 12. Negruok ni nyading'eny yudo ka timre nikech ji mang'eny gin depressed. To kendo yudo ka nyithindo be gima timre ne nyithindo nyading'eny yudo ni weche mag somo miyo gi stress ahinya. Nyathi yudo ka janyuol orido ne ni max ma kama ema nyaka iyudi. Tago erokamano nikech CBC mobiro makoro onge wach mar max. Ang'e ni pod otek ahinya but gi mbele odhi bedonwa maber kendo odhi bedonwa mayot. To kendo yudo ni e piny mwadake sani ji oherre kendgi kendo onge bet e kamoro achiel ma ne nitiere chon. Koro kata ka ng'ato nigi wach machando wiye kata wach machando pache, to ng'amo nyalo lero ne wach ni bedo nyading'eny ni onge. To ngima bende osebet matek kata weche mag manyo tije onge. The role of the religious organizations I've also said is very, very critical. And then the role of community and opinion leaders. Collectively, they would play a key role. They'd be able to mitigate and assist in preventing cases of suicide.